Ramogi weche manyien ma kagi kacha odhiambo ma kawuono kamoro ma intie wasebedo kwa fwambo motimore e gwenge mopogore opogore nyaka Ramogi kendo kora rwakni mondo wayudgi e yor adimba. Nyinga en George Bati. Jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo osingo ni piny owacho oseketo kenge motegno mar jiwo arita e pacho kama ngima e kinde ma jopuonjre dhi chako penj. Omolo lero ni gidhi rido arita e hoho mar Okak, nyandwat ma ugwe ma pacho ka ma osebedo kod monj mag jokuoge mag jamni mar miyo jopuonjre lwasi makare mar timo penj margi. Bende omedo wacho ni gidhi tiyo kod ndege tero penj po ni koth mar El Nino nyalo rocho chenro mag wuoth e moko kuom gwenge ma Thurka. As you may be aware, the government of Kenya, under the leadership of His Excellency President William Ruto, is taking great strides in setting the stage for a new agenda for peace in the country. We've had unending conflicts in the North Rift. We've had caste rustling, and a lot of it is clothed as traditional practices or our way of life. But at the end of the day, what we've ended up with is loss of lives, destruction of property, and interference with livelihoods. And as a government, one of the things is, number one, we are silencing the guns, and you can give testament to the effect of those interventions. But we are not just silencing the guns by having forces to intervene. Beyond that, we are working on an elaborate program, a Marshall Plan, that is going to address this perennial conflict in terms of making sure that we have the right social amenities. We are building schools, we are building the infrastructure and pointing our young ones to school, as opposed to having the case where the Reverend was giving the example where you have a child does not have a problem handling the gun when they can barely read or write. Jagoro maduong' mar riwruok mar jopuonj KNUT Collins Oyu dwaro mondo mi duol mochung' ne penj madongo e pacho ka NEC ochak keto chenro mar neno ni jopuonj mabiro telo ne penj madongo machakore juma manyien ochul e wang' sa. Oyu mane loso e boma ma Nakuru e romo mar jokanyo mag NATO koni poni NEC odeko kod chudo mag jopuonj mabiro tayo penj ma higani giikore mar kawo ndamo mager ne duol mar NEC. Okoni chiwruok mar jopuonj rito kod nono penj ok owinjo kaw ka gima nono e kinde ma jomoko to ni e yweyo. Only to have the worst thing happen to him. It is a total sacrifice of a teacher to do this work. Mark exams, supervise exams, invigilate exams. We call upon the National Examination Council. The business we witnessed this time round, and this is the year 2023, let us take a total departure from the behavior and the kind of frustrations that we gave our teachers this time round, those teachers who work. Can they first of all consider paying our teachers the moment these teachers conclude exams? We shall not sit back again. And you know, I don't want to lead teachers to the streets. Commissioner mar County ma Homa Bay Moses Lilan oyango ne ikruok osetieki ne penj maduong' ma higani e sikunde duto mag piny owacho kod mag ji giwegi mayudore e County ma Homa Bay. Kwan jopuonjre maromo 40,583 dhi timo penj mar klas 6 kata grade 6 miluongo ni KPSEA e centers maromo 1,110 ka jopuonjre maromo 42,208 dhi timo penj mar klas 8 KCPE kuonde timo penj maromo 1,045. Jopuonjre mag joklas 12 madhi timo penj mar KCSE e County ma Homa Bay romo 28,661. E twak mare gi ute mag fwambo, Lan oyango ni arita makare oseketi ne kuonde duto ma idhi kane penj sub-counties duto ma Homa Bay, kendo apisas mag obila kaachiel kod apisas mamoko mabiro chung' ne penj no oseiki. Bende okone giseketo kenge makare mabiro neno ni sikunde manitie chula manie County ma Homa Bay kod kuonde mamoko mayore richo e kinde mag koth onge kod ng'ikruok moro amora mabiro bete e kinde ma penj biro bedo kadhi nyime. We have 1,045 centers with 42,208 candidates. And on the other hand, we have 355 centers for KCSE with a total population of 28,661 candidates.
The deployment of supervisors and invigilators have already been done, and this is a domain of the TSC, and this process already has been concluded. And all the next centers have supervisors and also invigilators for both the KPSEA exams, KCP, and also the KCSE. This year we have 2 additional. There is one in Lambwe and in Bita, and another additional container at Gotoyaro, that is in Rachonyo East. So we have a total of 13 containers. County Mabungoma osetimo ikruok ne penj maduong' mabiro chakore mareno ni onge kuom moro amora kata masira manyalo rocho chenro mag penjno. Ka oloso e apisi mare mantiere boma ma Bungoma, Director mochung' weche mag somo e County ma Bungoma Pius Mungoma owacho ni chenro mag wuoth e gwengego kata gwenge maboyo, jogo madhi chung' ne penj kaachiel kod kuonde mamoko ma inyalo time penj duto oseiki makare. Kata kamano okwayo jonyuol mondo mi one ni jopuonjre chopo e kuonde mag time penj e wang' sa, ka olero ni onge japuonjre moro amora ma ibiro tam timo penj. What has been done by the NEC, this time we are going to have the exam collected twice, one in the morning and one in the afternoon, especially in the KCSE exams, which means exam which is done, the second paper, which has already given us problem in terms of early exposure. We hope is going to be managed this time. All the examination officials have been briefed, and this time we are going to have many secondary school teachers invigilating the exams in the center. That the changes that we have, and we have a few cases of some students, some candidates who have not reported for the briefings that we had, but we believe and trust that they present themselves. Riwruok mar jopuonj kopet kudwaro ni mondo piny owacho otieg jopuonj matie gwenge marita noke kendo migi bunde bang' tiegruok makamano. Ka oloso Isiolo e kinde nyasi mar dhialo higa achiel, gikoni duol mandiko jopuonj osebedo katiyo kod teko margi sando jopuonj matiyo e gwenge ahinya to ma Mandera ma ywak margi osebedo mana ka arita osebedo ka gore Luanda kata bedo ni gitiyo kuonde marita rachie. Ka otelni kod jagoro ma ochung' ne weche mag somo mag sekondar Edwin Obocha gikoni ochopo kinde makoro nyaka jopuonj mantiere kuonde ma ngimagi nitiere ber mi arita makare. Obocha koni jopuonj ok nyal loyo lweny mar bunde ka ginto gi mana gichok kende. Far front areas like Ontonyiro, Merti, Basa, Sericho and Garbatula, where we are requesting the government to facilitate teachers by giving them guns so that they can be able to protect themselves in line of their duty, because there was an incident where a teacher was killed in a police station and the police could not protect him because they were saying that they are using guns to protect themselves. The issue of junior secondary school and the plight of the teachers posted there, where teachers who are specialized in 2 teaching subjects are subjected to teaching more than 14 subjects. We wish to call out the government to come out and staff these junior secondary schools so that the subjects that are offered there are taught by the subject specialists. Otherwise, our Kenyan children will be getting wasted. Piny owacho kokalo bad migawo mar somo kwa mondo ne ni ojiwo lony manyasani ne jopuonjre mong'ol kaka yor miyo gi nyalo mar piem kod jowetegi mamoko. Koloso sikund jopuonjre mane kod pek mar neno St. Lucy's School for the Blind mantiere Meru, apisa mar joma ni kod pek mar neno Sam Waweru okoni dwaro nitie mondo osir jopuonjre go ka bende ogolo kwayo ne joma chunygi ng'uon mondo ojol somo mag joma ng'ol e pacho ka. Oganda bende okwa mondo ochiw thuolo ne nyithindo mong'ol mondo chop lek margi mar somo ma ok ojwangi nikech kit ng'ol ma gin go. Naweza sema ya kwamba changamoto ambazo ziko ni vile mtangulizi wangu amesema ya kwamba hizi vitu they are very expensive. So
kama serikali inaweza kujitahidi sana, at least iweze kufanya hizi vitu ziwe affordable, hizi assistive devices, then hawa watu ambao wanaishi na ulemavu wa kutoona ama ulemavu mwingine wowote, at least wataweza kuwa na maisha ya kufurahi na wataweza kuwa na maisha mengine kama ya wale watu wengine. Wakati ambapo tuseme tunafanya zoezi la pamoja na hawa wenzetu ambao hawana ulemavu, unakuta kwamba wetu watakuja nyuma kwa sababu ya transfer, yani kubadilisha maandishi ya hawa ambao hawana ulemavu yaingie kwa wale ambao wako na ulemavu ambao hawaoni, ambayo inaitwa braille. Inachukua muda. Ramogi yangorinire mtimo twa kod sumo paro e kinde ka kinde, kinda pisas madito kod matendo imigawo mararita osenyayo kaka en gino moseyangi kaka mano manyayo weche maga negruok e kindo bila. Jackson Kosgei mane en jalup commissioner mar obila kachiwo twak mare gwenge maga Kesogon e kaunti ma Nandi e kinde nyasi mano kelo kanyakla pisas magarita mane osegwetao. Olero ni dwaro nitie mondo mi obila duto timnegi hocho makinde ka kinde mar neno ni oresgi. Report ma osirgi Hilary Lagat maduto bende olero ni mondo mi chak chenro no mane timo ne obila e kinde machon kaka yor rakruok kod wach mar obila kaonge magi. Kuna mambo changamoto mingi sana. Wanajiua, wanaua familia, na pia unakuta yeye mwenyewe amejiua. Wakati tukiwa kazi, kuna kitu inaitwa temam. Temam ilikuwa ni every Wednesday na ni jioni. Mnaongea na police officers kabla hawajaenda kazi. So hapo ndio utapata officer ile ambaye akuna shida. Akiwa na shida, utarelieve officer apumzike sababu ya challenges ambaye iko. Ni vizuri wale wako kwa kazi sasa, yani wakubwa, wale wako kazini, kama wanaona kuwa wanahitaji usaidizi wetu kuzungumzia askari vile wako, wanaweza kutuita. Tuko tayari wakati wote. Kambi KOP mar Kewasko koroido sir mar milion 9.9 mar siro chendo mar KOP maler ne jodak ma Kisumu kod alwora mare. Sirno ma ochwal kod riwruok mar World Wide Fund for Nature WWF Kenya biro konyo e pidho yien e alwora mag kuonde ma igole pi, ka itiego jopiny ma odak e alworago kod bende bero dundu mag KOP kod mago mag minyaga. En sir makoro igeno ni biro miyo ganda buora manitiere Kisumu kod alwora mare bedo kod pi maler, kendo neno ni ndalo oro bende yien opidhi ma biro miyo ore manitiere alwora no kaka Kajulu ok duon mapiyo. Tend county ma Kisumu kotelni kod Governor Anyang' Nyong'o orwako sirno. You know there's something wrong somewhere. They don't dry up by themselves. They dry up because of misuse of nature by human beings. That too we must deal with, so that our resource and source for water is sustainable, and so that we can live in this world as human beings with the other nature. It is not us, it's animals, plants and so on that must be guaranteed life. This is something that not just creating awareness on the need to secure water source areas, but also giving Kenyans an opportunity to act. So Kewasko, as you have heard, is interested in securing a key water source area, that is Nyang'ori, and we're providing resources. These are funding from the Dutch Embassy in Kenya, a 5-year project that is aimed at enhancing water security in Kenya. So today, we're providing resources to Kewasko, but also calling upon other Kenyans, other utilities, to see the need of not just supplying water, laying down infrastructure, but also paying attention to the source areas. Of late, the river is seasonal because of the destruction, deforestation that happened in the catchment area. So this is going to mitigate against the negative effects, and we hope that, we know that in future, we are going to be able to abstract water throughout the year.
donjo weche mag tuke kama jotugo ando 8 kaachiel kod Harry Maguire nyo konyo Manchester